TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business. We are not just a channel. We are your gateway to the peak. For we give you the passion and desire to your commercials. Let us be your partner in success. Broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Mas mana kamane ndi nyakora mokajwang machiegni gi thul masani endi madam Anuche yena mondo mikera chaka ruaki ka endi machiegni ahinya weche go endi mago mag Manyatta B kapok imulo Manyatta B kanyo endi wach madwani mondo bi ateri mapiyo piyo wijo kacho ni ODM ka endi eni konyiso ni left to left ko nyiso ni right to right gi thul masani endi podun jo ODM kendo podune a broad based government en nyaka chep 2027 mako nyiso ni koro wachwa gi broad based government rumo ema ubro we maindi nyiso ang'o ne oganda jo Kenya to molo ahinya ne japiny mabende ok understand gino kata jo hera mag ODM pod ok understand gino mako nyiso gene wan warito nyaka 2027 ko nyiso ni left when left ko biro nyiso ni right then right. Mane manyaka watim kaka jopati mar ODM. Yes. Eche wan gi manifesto wa. Okwadhi broad based ni wadhi tiyo gi manifesto gi. Kech wan waonge te e loch. Okay. Koro miyo wan warito mana firimbi kuom party leader marwa. Ko wacho ni wabete to wabro bete ko wacho ni wuok to wuok. Wuokwe ODM nyalo konyo wuokwe broad based ni nyalo konyo machala de kata nyalo hinyo party mar ODM machala na nikech sente koro utiyo kanyakla kawuono wonge gimo ni ODM wonge gimo ni UDA en broad based. Wuokwe e party mar wuokwe broad based. Yes. Ok nwadhie ni ne wadhi ni mondo wabed kodgi e gimoro achiel. Wan wadhi kucho mana kaka experts ma wan to pod wa stand to our stand ni wan kaka jo ODM jo UDA gine maginde we government wan ne wadhi bita konyo. Koro miyo ok wanyal wacho ni wan kodgi e kuro to chuth mana gi duol achiel mana mawacho pile ni wan banagi e party wa mar ODM. Yes. To warito mana firimbi ko wachnwa kama to mani gima watimo left mwalando pile urito kako nyiso ngato pejo kai ni pe naga madam Anuche ni to wach mano mar experts mo wacho ni ODM ne ochiwo ne Kenya Kwanza be oneno ka experts gi ndio konyogi to dongo konyogi nikech gimo miyo konyogi neno kamba dio mako finance kacha dongo liyo maber donge pinye nyo somo budget ni mokwongo for the first time majaluango somo budget. Yes. To winjo ka utatushi yonge kata matin gik moko dhi maber koro mi aparo ni mane kama kechopejo kai ni nyaka gi thuoma sani wan opejo kai ni nyaka gi thuoma sani wan ok wane ber mano mar experts go endi ken ber mane maino wano ni ne ng'eja Kenya pejori ni madam nito dipone wadhi gino mewa expert lakini wan onge gima ginyalo bagene wan ke japiny expect ni madam Anuche ka osebedo position moro to nego be ni japiny ni bedo okwanya jopiny moko 2-4 moko to keto kamoro gini bedo ni wan e kata wan kaka Kisumu East sani. Yes. Donge ni wayudo jakom mar mine jakom mama mar Women League the ODM o ilo na Kenya National
human rights and all. Yes. Ng'eni wayudo. To mano biro because of what? Dong wadhi e broad based. De ok wan e broad based. De wayudo man. Dong ok wayudo. Koro gino konyo wa nyaka kaka jopiny. Ne. Me tije wayudo. Manyiso ni bende kaka joma mine koro umor ni tije moko nitiere ma koro osechako biro kaka joma mine. Kaka joma mine. But now koro japiny kaluwore gi experts miwacho ni nokelnegi ka. Gitere kaka koro gida bedo mamor kata gida wacho ni japiny bedo mamor ni experts ka wan bende gikonyowa. Gik mikele ka luwo piny luwo. Yes. Neno ka gik moko biro e piny luwo. Kata for example jakomwa mar ODM Kenya mzima. Gladys Wanga. Yes. Neno ka Homa Bay chone mani ikwano namba moto. Sani kwano Homa Bay ka kanye. Ndio kwane kwa malo. Yes. Tindo kwane kwa piny. Bana because of broad based. Yes. Yes. Madam yana muda duoki chien matin. Endadwa ni emphasize kabisa weche mag arita kwe mokethore. Enda gombo mondo iwuone gi the government. Mokwongo adwa ni iwuona gi japiny. Nikech arita kwe ochakore gi an owuon. Aeto dhi kuom ng'ama chielo. Nyiso ni ka an owuon afwenyo ni dhi kama endi nyalo miyo arita mara kethre. Kata koka go report to nyalo miyo arita mara kethre. To nego bed go report. So ka ing'iyo kamera ka enta gombo ni mondo iwuone gi japiny. E wach mono marita gima en owuon nego bed notimo. Aeti chaki wuona bende gi sirikal mondo gin bende gine gik ma ginyalo timo maber, ginyalo konyo kata ginyalo konyo gi weche mag arita kwe. Weche mag arita kwe tek to tek. To arita kwe chakore kodi tiwuon mana kaka isewache no. Adieri piny tek. Mana kaka asewacho ni nyithindo osetieko skul, kuma gichikie onge, kama gidhiye onge. Koro nyathi gore agoye gimoro amora modwaro to mokwongo wan kaka jonyuol wan bende nyaka wuogo gi nyithindewa nikech nyathi donje timbe mag anjao moko winjore to samoro kata ni utami nitie jonyuol moko monyalo to nyathi otamwa. Koro nyithindo gi gidwaro mondo owuo kodgi e yo mamuol kendo maber kata forums moko bedo created minyalo luongi tiwuoyo kodgi. Secondly, o create jobs ne nyithindo. Ndalo mani kata kazi mtani nitiere cha. Ni yudo ka nyithindo mang'eny o involve e kazi mtani nwero. Mane bet at least piny nok rach ahinya kaka koro wachope sani. Nyithindo gi tho kendo inego gi. Nyithindo matindo ma generation moro biro ka ma ok wabet gi nyithindo. Nikech gin younger stage nyithindo ma chakre ja higa 13, 14 ka. Nyithindo gi tho mang'eny seriously. Because of lack of tije, nyithindo we school, dhier bende nitiere. Koro onge kuma nyathi cheki onge. Piny oingo. Kore. Koro itema mondo ji obed ni nyalo wuoyo gi nyithindo kaka wan jonyuol, kaka wan jotelo, kata kaka wan joma ni e gweng'. Kamano. Erokamano ahinya. Rowere kata mana nyithindo bende onego bed ni ng'iyo ngima gi meditenya giwe donjore gik moko bende nyalo ketho. Nyalo ketho ngimagi. Erokamano. Githo mang'eny. Madam, ODM 2027 be ineno ka odhi bedo party ma otegno ahinya. ODM en party motegno. Omako all over Kenya. Onge kama ODM onge. Ano kane ka nitie gima biro chando jo ODM by 2027. Parties are there, gibiro to gidhi. To ODM, ting'eni nene ODM manyaka ne chake, pod ogurore agura. Okane kuma party nyalo luware kata nano. Yeah. Nje liekruok moro nitiere kalore kod romo manokelo jo ODM gi jo UDA kanyakla. Liekruok moro nitiere chal ka gima Pentagon mano waneno ka Raila ne nitiere, William Ruto ne nitie, Jo Nyaga, Mudavadi gi ne nitiere. Chal ka gima onyalo chako duogo. Ende duogo ne kama endi wach moro be ncha liekore ka endi maber ako mondo miwa pachi ni ponone jogo chako dhoriwore kamano endi 2027 to chal ka gima ODM inyalo mi position mano mar bedo deputy mano mar William Ruto nikech koro gibedo gimoro achiel nyalo chalo nade ne duond buch ODM ponone gidhi giyudo position mar deputy president kao to digomb kaka ng'ama miyo digomb ni mondo position ni kata kimi ODM to obede agenda mane.
kapono ni mi ODM ni mi position mag UPT Yes. to ko wandu obed mana ni obede kapa papa ka bera hina nikech wandu wadu kit mana ni mine kaka women leaders dwa go mana ni obed ni omiye ngama mama Yes. nikech gimimiyo miyo ko lal miyo en ngama toku ne nyithindo dala ma miyo nitie kata ka babo to dala no dhi mbele koro miyo ko minwa miyo to dwa bed mamor Yes. kabisa to mano to dimi pati walal kaka ODM wane ma wan jo pati machielo no Yes. ema mundu bi ODM to form 1 ODM to wadhi mbele William Ruto ne nitiere ODM nyaka gesa ni endi kura ne UDA be inyalo ka kuro kata ka oonje be kata ko inya ogikne oonje onyalo yimbo chako duoge ODM onge gima mune tamore kech ne nyathi ODM no be mo nachae mo bedo dhano mo bedo kama intiere no koro kapod wuon gi chantie mo luonge nyathi na bi Yes. mondo wabede gini timakta tamakta pod wadhi ande apel kech wuoru ko luonge ok ditamre donge nye piny tek to nyo luko gun to gun kwene piny kose omiyo mane Otemo kotiere kaendi yana mondo me bende ang'ia nana kanyendi nyaneno ka okay nitie otemo kwende nyisa ka ni Henry erokamano ahinya mosna kanyendi Madam Manuche nyaka gie thuolo masani endi awinjo ka opako ODM mokalo ni ODM pod nigi teko mathoth ahinya but king'iyo kaka gisebedo ka gitimo ga nominations mage to ok en nomination no endi minyalo wach ni itime yo mano makare do wache ang'o ng'eni gima ber emilar ODM en gima ber koro bi ni en gima ber ema nyaka lar koro no ka ji fight mana ni mondo gidonje ODM ni mondo giyud konyruok nominations mag party ano kane kama watime ga makosa aneno mana ka wadhi maber nikech ng'ata achiel emidwaro kanyo ji biro mang'eny koro ng'ama wang' no yombi ma bi makaw mantle dhigo mbele ene wang' no miye nikech gima ber emilaro dak gidhi kuonde moko why is it ODM nikech ODM ber okay Joseph Madaraja mbili nyisa kanyi Henry mosna kanyendi Madam Manuche hanan jago kura mano Manyata B ward awinjo kanyendi ka odwaro kom mano mar MC en adier koso miriambo to kodwaro to ang'o madhire kom no to weyo mano mar women league leader gima nyalo duoko jawinjo no ago nero kamano yes kaka en ja Manyata B yes ogo kura Manyata B ogo kura Manyata B women leader en mani monda lead women constituency okay to komar MCA en monda dhi atine jo Manyata B achop kuonde morin kata kuonde ma okanyal chayo wadwa mantie bendo kanyal wacho ni okoti yes en bende nyo owuok kowacho ni odwa ni mondo sud bele matin koro kosudo to wan kaka mine wambe watemo mana ni mondo wabedie e telo kik wabed chien nikech sani gini lare to ber ka mine wuok te kata kik abed kenda mine mang'eny agombo ni mondo bi mondo donje leadership why encourage so many women mondo come out yes into leadership koro mane magima miya mijing'o moro mendo mi adhi atel ne jo Manyata B kaka min piny mar Kisumu East atel ne jo Manyata B kapod Nyasaye omiya ngima tadhi adhi mbele bi na ja siasa ok dawe siasa koro mane lekna kaka ja pati mar ODM erokamano penjo mar ariyo ni Madam ODM kaendi kendo mabede idhi laro kom mano mar MCA mano Joseph mawuok Nyalunya Nyalunya ni Kolwa Central en Kolwa Central erokamano Joseph mawuok Nyalunya wacho kaka ja ODM kendo ng'ama dhi laro kom mano mar MCA ang'o ma inyalo wacho ni ok osechopo kare e Manyata B ward ok adhi nang'eyo ni ok osechopo kare adhi kaka ja Manyata B mondo adhi ainwa ngima jo Manyata B
kata ting' ngima gi malo. Mane gima tira ahinya mondo mi akony area na mar Manyatabi kamae. Manyiso ni nitie gimoro mapod ne piny. We lack so many things. Yes. Kaka Manyatabi waonge kata mana school. Wan gi school achiel kende. Waonge chiro. Mundu wanyalo loke, thoth jowa loke ding dara. Chiro Kasawino nitiere Manyatabi ward. Kasawino no kende. To Manyatabi duongo chakore ka wash mwalo nyaka Nairobi road. Koro along Kanyakwar koni Poyango ni nyaka Kaigo malo onge chiro. Mun loko mane ndara. Machieng' moro kata kawe marach mok dagomb notimre. Bine nyalo hinyore. Yes. Koro kapo nono Nyasaye omiya madonjo. Anyalo manyo kaka dwayud kata lope moko wagere kata school kata nursery school kata mana community hall moro kech wan mana gachiel mani Kasagam kocha. Koro joma Kaigo kucho kata kwa dwa timo gimoro chuno wan mana ni nyaka wadhi e hall wa man Kasawino. Koro yenyewe kurwa manyo collaboration kata gi mbunge mantiere wanyiewnwa lo wagere gik machalo kamago mage gombona. Yes. Erokamano ahinya. King'iyo kanyendi, talking of chiro, awinjo ka iluongo chiro kanyendi mano Makoyango. And adier makende ni ji uso mana e lak ndara. Ok ang'e ni kaka jatelo mabende osebedo e position mopogore mano mar telo. Kata mana kaka Manyatabi ward. Mbaka mano bedo samoro usegoyo gi tend county mano ma Kisumu mar neno ni Jokoyango nikech en chiro maduong' makende godhiambo kata bi ochakore mana gokinyi. En chiro maduong' yudo ka umetni kabisa. Mbaka mano bedo usegoyo gi telo mar county ma Kisumu mar neno ni at least olosi chiro moro mabende nyalo konyo. Kata oger ni jo uso kende kama ginyalo bedo malong'o. Jowagi osetemo. Taparo ni yudo lo manyalo bedo matek mondo mi wayud kama wanyalo kete chiro no. Nikech ng'ini kaka Koyango kachacha en gwe. Oken gina ahinya. Koro en mani mondo koro ilondh ng'ato manyalo yieni mondo uyud lo mondo kata county government onyiewnu mabende okanyal chayo Pamela Manugo notem mondo wayud lo to nitie jok moko machaklo masem. Koro mage gik monego wabed ni wa discourage mondo development obedi e gweng' en nyaka ji winjre. Yes. Koro mondo mi wagol jowa kama chiemoro gini wite ngimagi. Sanon ka gigo ostimore kuonde mang'eny to kobayo onego mine ndara en a very big loss. Koro kapo nono ni wanyalo yudo mago at least waket jowa gi kamoro. Ono is a step. Yeah. Okay. Nitie ng'ato mpenjo ka ni Henry awinjo kanyi kama Manuche wacho ni jatelo matiyo sani dhi e koma malo. Mae momiyo dhi kose mbene gi pache kaka Manuche to gi dwaro mare ne jo Manyatabi ward. Mano pacha kaka Manyatabi ward. Kata bed mana ni entiyo kodhi. To wahero mar mondo mi wapiem kaka mine. Mondo bini ugo ko mang'eny mondo mi uchung. Nikech kata at the moment chwe maneno kusigu kam the only woman musigu. Wan godero. Wan godero, wan gi Asana Kako, wan gi Owino Nditi. Nitie mang'eny mabende pod biro. Yes. Koro gi pacha chunya gombo ni mondo mini ubed wuog oko. Mang'eny mondo wabed leadership positions moiko. Erokamano. Yeah. Manyatabi ward. Nche winjo ka ywak moro nitie kanyendi mano mar drainage. Bedo marach ahinya. Kane olose king'iyo kata mana yo madhi kachokni gi this other side. Yudo ka en kamoro makata ka pi obiro to pi donjo nyaka e udi. Kaka Madam Manuche dwaro mari nyalo bedo ni biro bedo machal nade gi paro no. Ing'eni ano kenda gwencha kapod piny oko matni kaka sani omatni. To ne wang'i wang' pi kuonde mane pi lowo. Koro kapo nono ni adonjo. Yes. To kaka an ng'ama nong'eyo kaka ne pi ringo. Yes. Wanyalo manyo kaka wang'iyo ways mag pi kande to wawuoyo gi experts go eko to wang'iso gi pi ne wang'e nika. Tikunyo mtaro go
to wa miyo pi wang'i to pi dhi adhiya ma pi ok ohinyo jowa. Adieri pi hinyo jowa ma udi gore piny, pi pong' matamre gi nono. To kapo nono ni wan gi winjruok maber gi jopiny mwawuoyo go, ng'e japiny en mana ng'ama iwuoyo godo, to waloso mtache wago kaeto wa maintain mtache gi higa ka higa kata season ka season ma koth nitiere to wa maintain gi. Chon ndalo machon kane early 80s 90s gi naneno ga ka kwiriwa ne yawga mtache gi dhok ma pi kama malo kama dake ne siany, iluonge ni siany because of pi ne stagnate kanyo. To mtache mane wagoyo ma pi ne dhi, koro ne wamiyo pi wang'e to pi ne donja uji. Yes. To kopo ni samoro biro yudore ni yudo ka samoro kuonde moko ji ogedoe, ng'eni gikaela ko bende nitiere ga, miyudo ka samoro idwa chako luwe kaka jatelo ni pigni ne ng'ado ka, tiyudo ka kuond gwendi ji osedino mogedoe. Wabiro wuoya to wabiro miya wamanya direction, ok imu kod ng'ato manya direction. En ani kwa nyalo maintain mtache waka ma walos gi maber, wuo gi county government maber, kaka kuro pima okachilo ni kogala pini kanyo mapek, pigno muko mier mwalo kuchuchu to muko nyaka ute mine ma chuogi otho, mine ma onge nyalo. Kwa ilosa maber maler ma ndara cha gine mtaro cha Omega Beyonds maber mutugi taparo ni pi biru. Erokamano ahinya. E weche mag empowerment, madam, inyalo wacho ang'o nikech joma tindo dwaro empowerment, joma mine dwaro empowerment? Empowerment kaendi ber ka mine bedo empowered. NGOs ema ni tinde gionge, but kata mana juzi ka wawuok gi gine moro kamiluongo ni Kevopa, nyo empower women leaders, ndo kata kwa doke kor gweng' kuchuchu wapuonjo mine, wapuonjo gi kata nyithindo manyiri matindo, gender based violence gieki. Mine should be empowered anyway. Yes. Mondo wang'e our rights, kutimni ma titimo kama, kutimni ma tiluwo ka. Paro ni mano dibed maber. Yes. Erokamano ahinya. Nyakruok joma wadhi nyime kanyendi dibede ote magi mabena nokioro kagi endi asomo gi mano makare men mana dhi nyime kanyendi koda ka oro ote mari kimiyo wapachi okinyi ni mano masani mondo winyane kanyo ni to chalo nade jakora moga juan kikidhi mabura ahinya but malongo ni kiluwo kanyendi yo mano makare lai magwa mano Facebook, Twitter, YouTube kachelo koda ka Instagram yudwa yonendi mano makare. Erokamano ahinya. Amor kabisa. Ote mar Madam Pamela onyisa ga Mheshimiwa Pamela onyisa ni Andrew erokamano ahinya aneno chenro yo mano makare piny kanyendi madam ne piny nyisna kanyo manuche ni wamor ahinya kod chumare kendo bende wan kaka joma mine onego wasirie joma mine mondo sir jogi ma ing'eni ng'ama no osetiyo wacho no mora ahinya kod chumari to go mondo en bende joma mine mondo sir joma mine. Kamano. Dukore Pamela erokamano. Adieri joma mine onego chung osir joma mine. Ok onego bed ni tiyo kodwa mar mondo mi wayanyre. Kapo nono ni mama moro chung kamoro to miye monego bed ni sire motegno mondo mi wayud gima wadwaro, mondo kik kwanwa ka ndalo machon mani kwano mine jikon. Wawuog oko mondo wabede telo to joma miyo osir mine witene. Yes. Erokamano. Dino moko nwago kodi mosanya dino moko nwago kodi mbaka ka endi mane wacho na ni jogo mamine chon ni neno gi mana ka jogo mano nego bedi jiko. And sani do ka koro piny ochiew. King'iyo kanyendi kata mana jotelo matire e Kisumu County ka endi mine nitiere but compare is not compared to the number mabende nitiere counties mamoko. Inyalo wacho ni ujoma mine pod ok embrace telo mar mine weteu? Why embrace seriously? Ije matamwa. But watemo emo mi wa encourage mini mundu wuog oko mang'eny. Neka koro kata ka Kisumu County kae. Wan gi wanu manempi. Uise osabuyo. Why?
nikech wadwa ni mondo piny owuog oko mang'eny. Kata Homa Bay oingowa gin gi mine mang'eny. And then mane momiyo koro kata Kisumu kae wadwaro ni mondo mine owuog oko mang'eny, wayude kata dek at least. Yes, mondo mi wakwanre kaka mine sani koro chiwo. Yes. Kik wabeda beda ni pod wana kosebuogi mathis ni ti ng'ane no yanya kore ng'wony. Ok wadwar mano. Wadwa ni kama chuo dhiye no to wambi wuog mna oko motegno kaka mine to wanyorre anyora kodgi. Kwani mine mokawo gilo mine mantie gi gano. Donge mana mine kaka wan. Omi wan nyaka wa learn to support our women mondo bi mine obede telo mang'eny. Kamano. Kamano ahinya. Ero kamano ahinya mosra kanyo ni madam mor kabisa, congratulations kechaseno no ka obedo jago man koda ka chuny mar konyo jopiny, omed bana dhi nyime koda ka chuny no endi. Aeto kwanago kanyo endi ni mondo wuogi mono motegno gi konyo oganda, nikech king'iyo kanyo endi kata mana Manyata wabi kaendi onge ber moro amora kik ochikite ne propaganda ma ikwedo go jok ma wamine. Mano kanyo endi Maureen. Aduko erokamano. Erokamano ahinya jago moro bedo wacho kae ni Henry. Erokamano ahinya nyista kanyo endi madam ni nyaka gie thuolo masani endi wamor ahinya kod kaka bende odhi nyime koda ka timo kisera mare, oket mana mahino mare. But penjona en niya, nyithindo mago ma bende ni e sikul kendo tieko, onyalo bedo godo gi chenro machal nade kaka yo makende mar neno ni tije obet kendo bende weche mag arita kwe mokethore ma owuoye tielo mokwongo cha one kaka okedgo. Nyithindo motieko nitie sani, nyithindo motieko skul manyo timo form 4, nitie manyo we klas 8, manyo otieko klas 8. Chenro nitie ma county government oketo. Wan gi TVETs ma nyithindo nego bet ni donje, wan gi Rotary kaendi, wan gi Akado. Ni wasekawo nyithindo mang'eny manyo watero monego bed ni gichako giyepo ma mostly giyepo kawuono most of them ma manyo wasekawo bende dhi donjo. Ma county government chulo negi school fees. Koro janyuol kik ling gi nyathi mobedo idol ema donje timbe maricho. Wan gi nyithindo manyiri saluni miyo gi kacha, ipuonjo gi tije plumbing, electricians, IT be sani timo kanyo Kisumu Rotary. Kidhi kanyo tidhi ka nyithindo ng'eny. Henry watero gi. Atemo masetemo matek, asetero nyithindo kata the other time na asetero moko ma gidhi graduate. Nitie matimo after 5 years, after 2 years, nitie ba dhi graduate. Mane e gima da encourage mondo jonyuol owe gi nyithindo. Gikol nyithindo, gikel waternegi TVETs. Yes. Kikibed gi nyathi e yot, ni nyathi utieko skul, samoro nyalo tami, to county government to golo schools magi chulo fees. Ma nyathi nyiew ne mana uniform kende to chiko kachacha tichulo ni school fees te, to nyathi opuonji, nyathi wuok gi tije lwete. Samo osewuok gi tije lwete ni oseng'e tije, en gi skill. Ang'o ma mono nyathino mondo yaw kare mondo ti. Ang'o ma mono nyathino dhi partner kata gi jomoko, inyalo kawe, wadwaro plumber, wadwaro electricians, wadwaro mechanic. Dong nyathini dhi tiyo, ok obi donje andasa za dunia. Koro kapo nono ni nyathi ma kamano nitiere, manya kaw nyathi aterni mondo mi nyathi otiegre. Erokamano madam. Amor kanyo endi nikech yudo samoro jok ma bende kawo ting' mago mag jowetegi bedo matek ahinya, nikech kiwacho mondo ng'ato omanyi, inyalo yudo thuolo makende mano mar tero nyathi ne skul. Ok en gino mabende ji onego kawe akawa kamano endi. Nyakoro Mokajwang' wadhi nyime kanyo endi. Koyango chiro pod aneno ka nitiere gi penjo mathoth kaendi madam. Penjo mantie kaendi koyango temnwa mondo wane kaka wan bende wanyalo konyore. En gima lit ni onge kata kama oketi ma ji nyalo usoe kendo awinjo kawacho kata kar konyruok te. Wan kadi ne Nyasaye ber gi gombo nan gi kaka dwaro. Ok daher mondo minu bede ndara kacha. En gima lit ndi. Maka ponono ni Nyasaye nyalo konya badonje. Aparo nyalo temo matek kabisa mondo ayud kama kete mine naka. Mondo kibete chiro
kama oyangore maber, kama thuolo nitie, kama pi nitie, kama gimoro amora nitie. Wagere kata chiro moro matin ma modern masani mondo mini obedi, mondo mini oloki molo e ndara kacha. Kacha lit na malich. Kam mtoka nyalo wuok from nowhere to donja kuom mine kama nigi mine man tindo dong kiye. Mano kende e parona kata gi gombona. Madi mi wane kaka dwa kony mitenga. Giwuoge e dhonda. Penyina kanye di madam to daraja moro ma bende tudo but koyango gi Mbeme, madhi Mbeme school. Onyalo wache ang'o nikech ok ober ahinya gi thul masant mola chakre chaka yono bendo kethore. Kanyo ting'eno kanyalo wuoye sani nikech loso daraja to ok danyal. Ya, loso daraja to ok danyal paro di kanyo. En tudruok ma nyaka MP ma bende. Nyaka MP madonjie to mano to ok tamwa penjo. Wanyalo penjo kaka japiny ni daraja cha ohinyo jowa kata ok ober. Koro mano to wanyalo dhi kaka gi tekowa kaka jotelo mag area mondo wapenj kata mbunge, wapenj kata area MCA ni to daraja ja itimo nang'o. Ka en mar mbunge, omany mbunge mondo olosnwa ne jopiny. Erokamano. Andrew Awuoro kaka telo ma wan godo gi thul masani endi gin telo, en telo no endi mano ma ok de oganda. Kawuono wapenjo ni to position mare kaka deputy speaker ma Kisumu konyowa gang'o kaka jo Kolo, kaka jo Manyata B ward, kendo kaka jo Kisumu county. Mano to litamako nikech okan deputy speaker. Okay, deputy speaker. But in reference to mbaka mwagoyo, so gineni kaka ng'at ma bende nyalo konyogi nikech koro gipenjo to ka jatelo nitie MC masani ma bende deputy speaker is not helpful to them. Koro mane machando gi ahinya. Madam kinde ni endi yudo ka weche bedo mapek ahinya gi oganda, kendo bende pek ma wakeni kadhi nyiso ni gin magmo bende samoro koket winjruok makare gi telo no endi man mowinjore to mbaka bende kogo to nyalo bedo. Bende ikuri mar go mbaka koda oganda mar neno ni ber mathoth ahinya obedo. Ahikora kabisa. Mondo mi wago mbaka nikech adieri mine kale matek. Iyudo kata ka mi winjo matek to inyalo sieme diriyo didek to ling' aling'a kong'iyo kata nyithindo, kong'iyo kata mano. To ling' aling'a magikoni to ema wuoge. Kapo nono wanyalo bedo gi forum moro mwanyalo wuoye gi mine maber. Kiwinjo gima kama to report, kiwinjo gima kama to we seek relevant authorities manyalo konyi. Mano dibed gima ber. Kik iriti nikech kitho ting'e ni dhi. Yes. Koro kapo nono ni ineno pek moro to mi ji titie kuonde to gine gon tiere manyalo konyi ma ok ling' aling'a. Seek for counseling kamano. Erokamano ahinya. Jago moro dwoka chien ni ang'o mi UDM osikonwa mana ne gin konyisgi ni left to left, konyisgi ni right to right. Are they not thinking for themselves? Ng'eni e telo kaendi wan kaka jo ODM kata mana e kanisa iluongo na gima bishop ni wacho kata pastor ni wacho. Koro miyo ma but inyalo bedo gi paro mi question pastor kosa moro wacho gima ok donje. Penjo tipenja. Kata mana baba ni penje. To ino ka yawuoyi penje. Wanyalo wuok oko mar ODM. Wa fight within inside. Wanyalo wuok oko. Kwete ayanga ni mae chandruok kata mane elwe ma wano. Ng'eni duwuok dugol. Giru ugoye magi e ot. Yes. Kurenu kwero bukwero. Nitie sama koko chopo matek tinyise ng'en kama. Erokamano ahinya. Wach mar andhoga inyalo wacho ang'o ma jomoko wacho ni ng'ane gin andhoke to kobiro ka gin ma gidhi to gin andhoke. Andhoga kaka e weche mag party ka nitie andhoke. Kata tiyo gi jok moko machiegni to ng'ane gin pok odhi. Ng'eni for example kawuono wan e broad based government. Yes. Madam Manuche kang'one kata gi Raymond Omolo moro opasuid Raymond Omolo mondo mi okel ne jo Manyata B ward dongruok moro kata ogere ne moliete moko udi kaka sani Raymond Omolo timo to japiny kata jomoko
chako neno Madam Manuche kaka ja UDA but ogine bercha gin kata ben oger udi okelango to mano ogine gin neno Madam Manuche ni chal ka gimo osewuok e ODM ka en koro riwre gi UDA momiyo koro tindo wuotho gi jo UDA gik machalo kama gini Madam ere kaka inyalo konygi mondo mi wane dongruok but kik wane ng'ane ni ng'ane obedo gi ng'ane mano mana ng'ama pache rach manyalo wacho ni mano manandho chi poka winjo kama jo ODM question gato kowuotho gi Raymond Omolo kisama Raymond timo mago timo mana ne joluo otimo mana ne wan kata kelo dongruok korwa koni otimo mana ne jowa yes ma kanyo to poka winjo ng'ama wacho ni ng'ane nandho tele moki okitel kuri ni telo nade ka baba poko dhi kuro ni telo ne nade Iro chalo de ka du poco de. Maiso en manyako kongo de. No, kon mana baba to war mana mwalo. Ni de nade. Yeah. Oh. Bala parri onego beri wangiye ni to kuro gini kata kufoni bane to wadwa dongruok kik wangi. Dongruok mwadwaro. Yes. Wadhi kuro nikech wadwaro dongruok. Mana ka wasedhi kuro mwayudo dongruok. Dongruok ne mwadwaro mondo bi e piny luoka. Okay. Madam wadonge dakika ariyo to watika to okinyi nyindi man masani and nitie ote moko bende agombo mondo mi imina jo iwacho ni jo Manyata B ward kaluwore kod dwaro mari kaka Jane Manuche ne jo Manyata B ward dwaro mari kata mana kwayo mari me inyalo miyogi ai to chako dhi machielo ka ing'iyo kamera ka Ero kamano ne jo winjo magwa an kaka Jane Manuche ma dwaro kom mar MCA 2027 anda kom na jo Manyata B ni parauru kasa uchopo ana dhi tiyonu kaka jo Manyata B ward adwa ni adhi akel dongruok ne jo Manyata B mana kaka asewacho ni joma nitiere go gimbe gitie kar nyalogi magitieko an bende gitema abi ateme kaka ja Manyata B ward ero kamano ahinya wote mari mabende adwa ni mondo mi kuri nyis ogo oganda luo dani uwane go oganda luo weche go edi mago mag bedo machiegni kata tiyo machiegni kanyakla e telo mano mar broad based ni nikech nitie jok moko bende poni gi paro mopogore bende nyaka accept ni mago nitiere jomoko pod ok rwak paro go ende jomoko bende rwako gi koro giminyalo nyiso jaluo kaka jatelo e riwruogni ende gikomi e kodhni gimed komi e kodhni koso gibeda beda ni girit 2027 makonyisgi ni left to left konyisgi ni right to right. Adwoko erokamano ne jowinjo ne oganda luo mama marwa maduong' mama Maida nokoni nyidhoni wakomi uru kik waling' aling'a tiend kong'o en niya wadwaro uru maendeleo kucha wako ilure piny luka mondo bi wabede gi dongruok ma jomoko ni godo ma yandi waonge godo koro mi akwa jo luo sama pod wan e broad based ni wakomure nyidho wache mungi kaka watieko twako kinyi masane ero uru kamano no ganda luo duto to moloyo to Manyata B ward adwoko nwero kamano kuom jowinjo waduto mowuoyo kata mowinja adwoko nwero kamano to mana gi kaka wasewacho ni kwayo na en ni upara 2027 kaka Jane Manuche Manyata B ward. Iro kamana inya Madam Jane Manuche kuom thuolo mani mabende ka wagoyo kodi mbaka okinyi ni endi man masani wang'iyo kanyendi ber mar broad based and bende wang'iyo kanyendi koro Manyata B ward kama bende idwaro to weche mathoth mabende anoko oganda oro ote magi ka endi ma irespond to iro kamana hinya geno odiochieng' endi man machielo
bende thuolo moro kochako yudore to wachako go mana kodi mbaka e weche gendi mago mag gero piny nikech kinde ka kinde mbaka kogo to mane magero piny jakoro maka jwang obedo thuolo ndi mano makare ogo mbaka ka indi koda ka Madam Jane Manucho bende e chunye dwaro kom na ndi mano mar MCA mano ma Manyatta B Ward e Kisumu County kumani winjo kwayo mare moketo ni un kaka jo Manyatta B Ward yeuru mondo miye sir makende dwaro mare mano bedo MCA kochope yieno ni maduong' mano 2027 to kod 7 ubedo kanyindi koda ka thuolo ndi mano makare.